Piny owacho osingo mar neno ni giketo chenro mar keyo pi moromo e alwora ma Kanango e kaunti ma Kwale mondo otiek midhiero mar nok mar pi mosebedo ka sando jodak makono. Dongruogni e kind mamoko jatend piny oyango e kinde limbe mare odiochieng' ma kawuono e kaunti no ma Kwale. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E limbe mare mar ndalo 4 e gwenge ma Nam Chumbi, jatend piny Kenya William Ruto kod lange kawuono ne olimo kaunti ma Kwale mar rango gedo madhi nyime mar Industrial Park e alwora ma Lunga Lunga. Then on our suspended slab, we have offices. Kane giloso kono, jatend piny Kenya osingo ni sirikande biro tieko midhiero mar nok pi e alwora ma Kwale mondo jopur oyud kaka nyalo puro kendo nyayo chiemo moromo. Hiyo maji ya Mwache, mimi nataka niwaeleze kwamba hiyo inaendelea na taratibu, tumepanga vizuri na tunataka tuhakikisha kwamba sehemu hii yenu ambayo shida yake kubwa ni moja tu peke yake, maji. Mkipata maji mtaweza kuzalisha chakula ya kutosha, mtaweza kujisimamia, uchumi wenu utanawiri na Kenya itasonga mbele. Ruto bende olero ni giseketo omenda maromo siling bilion 1.5 mar chiero teko stima e kaunti no, okang' mane opuo kod jotelo ma Kwale. Najua ya kwamba pale nyuma hiyo mpango ya last mile connectivity ilikuwa imefifia, lakini sasa nimetafuta pesa. Sasa hapa Kwale tuko na shilingi bilioni 1.5 ya watu wa Kwale kuunganisha watu 20,000 wapya katika huduma ya stima. Tukushukuru kwa sababu ya mradi mkubwa kama huu, kwa sababu tuna imani ya kwamba hili wazo la kuja na sehemu kama hizi ni wazo ambalo umelifikiria ili kwamba sisi kama wananchi tuweze kupata ajira na tupate mahali ambapo mazao yetu yataweza kupata soko. Mradi huu ambao uko hapa mbele yetu ni mradi ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ameuleta, ameushikililia, na leo hii mbali na kuwa tutapata industrial park, vijana wetu pia wamepata nafasi ya ajira. Jotelo go bende okawo thuolono mar kwayo rowere mag Gen Z mondo mi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar chopo dwachgi mane gipedho e nyime ka ging'anyo. Mwanzo kwa vijana wa Kenya, nataka niwaambie kwamba sisi kama viongozi wenyu tunawapenda. Rais wetu anampenda. Hivi majuzi vijana wa Kenya mumezungumza kwa kauli moja na kumpatia rais vitu ambavyo avitekeleze ili maisha ya leo na ya baadaye yawe ya manufaa na mazuri kwa Wakenya wote. E kindeno bende jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ne okwedo mokalo wach mar nyalo weyo loch mar piny Kenya e lwet jolweny kowacho ni okang' ma kamano ok nyal biro konyo Kenya kata matin. Na sisi tunataka vile katiba yetu inasema tupate viongozi wetu kwa njia ya demokrasia, tusitumie njia za mkato ama za uongo, kwa sababu tukiwa kama Sudan ama nchi zingine ambazo zina fujo, mimi nawaambia tutakuwa na shida na itachukua miaka mingi sana ili turejee kwa hali ambayo tuliyoko. Kwa hivyo kama kuna matatizo kama Wakenya, tuyazungumze kwa njia ya kidemokrasia ya halali na tuungane na Mheshimiwa Rais, tusilete vurugu katika taifa letu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.